uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Seneta Okiya Omtatah yango ni sirikal ne osiro jaohala Anjiri gi omenda maromo siling bilion 17.2 mar omo mauta. Katika mano Omtatah dwaro jatend migao mar mauta gi teko stima Davis Chirchir gi jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen mondo wuoge lela mar yango ne jopiny tudruok margi e wachni. Kaka Andrew Ondego leronwa, Omtatah dwaro mondo jotelogo oler gino ma omiyo ne gilose wachno e lokambi mar Gelana Energies manyaka gisani pok ochiwo lipot moramora e wi wachno. Yuaruok ewi wach kelo mauta pachoka manengone romo bilion 17.2 koro okawo okang' machielo ka Seneta Okiya Omtatah onywando sirikal ma pachoka e wachni. Kaluwore gi Omtatah, nitiere neno mayango ni sirikal ka okalo e migao mar omenda ne ochiwo omenda maromo bilion 17.2 ka owuok e aguch omenda mar Consolidated Fund dwe mar auchiel, kendo omenda go ne ochiw ne jaohala Anjiri ka okalo e kambi mare mar kelo mauta pachoka. I look at what did this 17 billion do that was withdrawn in June, towards the end of the financial year. You are told the money went to do what? To subsidize private enterprises. So my question is, subsidizing private enterprises, first of all, there was a policy of government that subsidies have gone out. So which private enterprise is being subsidized? And then the figure of 17 billion is exactly the same figure of the oil that's coming in. Omtatah yango ni dibed ni Anjiri, Davis Chirchir gi nyawadgi Kipchumba Murkomen ne obedo gi lwedo e chenro ni eka bang'e gichwe gi lokore gi nyawadgi Njeri bang' weche nyenyore lela. So my position is that the money, the oil was bought using public funds. The oil belongs to Kenyans and it should be given to Kenyans instead of taxing Kenyans to the bone. Kata kamano, jakidonera tich oganda kendo Seneta Okiya Omtatah dwaro Chirchir gi nyawadgi Murkomen mondo wuog oko mar pedho ne jo Kenya dieri makende e wi wachni ka achiel gi lero gino ma omiyo ne giloso e lokambi mar Gelana Energies manyaka gisani pok olose wi wachni. I still challenge those ministers to come out and explain to us what this subsidizing, what these subsidies that they were giving to private enterprises. Who are these private enterprises? And why were they benefiting from these facilities? If they are not Njeri, who took the 17 billion, which is exactly the amount of money that they are claiming that cargo is worth, and she could not even give the price in dollar because she doesn't know what the transaction. All she did was to carry 17 billion shillings. Omtatah bende dwaro janon buge omenda mag sirikal Margaret Nyakango mondo yang kaka maromo omenda bilion 6 ka oting'o nyaka bilion 17 e dwe mar auchiel na opwodhi ka owuok e agulu mar Consolidated Fund ma apisi mare ne oyango. But the whole thing does not add up, and that 17 billion for me is the 17 billion this woman is talking of. She carried out 17 billion, delivered somewhere. Andrew Ondego, Ramogi TV.